mag somo ni pek mar chulo school fees ne jopuonjre mag klas 9 medo nyoro jonyuol to chutho mine manigi ting' mar rito nyithindgi kendgi. Jafwambo mar Mombasa man Joja oko noluwo ndach moko kuom jopuonjre Likoni mapok odonjo e sikul makoro jonyuolgi ni kod paro mar duokogi nuoyo klas 8 nikech koro onge nyalo mar school fees. Bang' bedo japuonjre mokwongo e sikundgi kod max 357 e penj mar klas 8 higa mokalo, japuonjre Ruth Anyango siko manedho sikundgi Likoni kod geno mar yudo jasamaria mang'won mar jole dhi e form 1 e skund nyiri mar South Tetu kuma ne oluonge. Ma en kaluwore gi dhier mokwako familia mare, gino mabende chando pach nyamin gi Mary Atieno, mabende ne oyudo max 317 e sikund onogono, mabende onego bed ni dhi e form 1 e sikund nyiri mar Wanguru High. Na yudo alama 357. To nyaka sani podo kwa dhi skul nikech mama wa onge uwezo. Osedhi e Equity, KCB to onge ma wayudo ka dhi skul nikech mama onge uwezo, onge nyalo monyalo terogo high school. Awinjo marach ka jowetena dhi skul. Aonge gi nyalo. Gin ji ariyo. Wuon gi ne wakosana go higa mar 2013. Nyaka sani ane masebet ka an kodgi kapidhogi kapuonjogi nyaka koro gichopo sani ne gitimo klas 8. Timoga tije mag luoko gine ji nafuko amanyo luoko ka ng'ato luonga luoko timone usafi. Lek mare mar yudo sir kuom riwruoge kaachiel kod josamaria mang'won okoni osegore Luanda ka koro gombo mare en duoko nyithindogo nuoyo klas 8. En gino makata kamano lit ne nyithindego makoro koni onge gima ginyalo timo ka ogik ni en wach nuoyo klas 8. An gi paro ni nikech nyoche gisomo e private school emomiyo nok giyudo scholarships go kata achiel. Koro nasedhi mawuoyo gi head teacher ma Mrima Primary mondo omigi nafas gidog ginuo kuro. Ano kane kanoyo ber to kaka mama wa onge uwezo naseyie nikech onge gima nyalo timo. Koro nayie dhi nuoyo mondo ane kanyalo yudo max kata 400 mondo adhi koro ng'ato maybe nyalo wuok mondo konya adhi e skul maber. Nuoyo ber lakini kande wayudo ng'ato ma tero high school de wa shukuru. Ana wuona feel marach because girls are very delicate to our lives kako neno kech gi nyithindo mabeno sechopo that adolescence age. Koro sani ji teo se join to gine magine e ot. Akwayo kuom ng'wono Nyasaye mondo donje chunyu mondo konya mondo nyithindo gi dhi skul. Kechano be gi chunya agombo ni mondo gidhi skul. Midhiero maket kod mano bende koro kwako Millicent Atieno jadak e gweng' ma Mweza e Likoni mabende odong' kod ting' mar puonjo wuode Idris Ochieng' manoluonge sikund yawuoyi mar Wa bang' yudo max 343 e penj mar KCPE higa mokalo. Samane no ka girwako uniform tane ot agombo mana ywaka. Ana wuon mabedo kani okachopo e skul nikech jonyuol na oweya chon. To dak kagombo ni mondo ngima makale ni nyathina bebi okale. Koro nakwayo ng'ama Nyasaye odonje chunye omakna lwet nyathi. Okoni jaode ne ojwang'e gi nyithindo kapod tindo ma josamaria mang'won mane ojole puonjo nyathineno mane somo e sikund primary mar Kenya Navy e Likoni. Wuon gi nowuok ka nyathine ni e klas 5 kama nodhi ok ang'eyo kaka nojwang'wa moweyowa kanyo noweya nyaka kod gop ot ma nyaka sani e gigena nomak nikech gop ot. Koro survive mar chiemo nadonje tich mar mjengo. To mjengo no ken na yude pile. Anyalo yude kata diriyo week kata dichiel. Kotama tadhiga uso njugu muneno ka boyo kanyo. Nyaka kamwagi keni natemo jaso wings to fly okne afaulu. Ajaso elimu, ajasa tua, asewuotho to pok ayudo konyruok. Nikiwa shuleni nilikuwa nafanya bidii ili najua hali ya nyumbani vile iko. Nilikuwa nataka nikimaliza niende high school nzuri ili nipate kazi nzuri. Gimalit negi giduto en ni nyithindo wetegi dhi sikul to gin gidong' e mier to ok en hero margi. Agombo ni uye ukonya mondo ayud pesa mar dhi skul mondo adhi asom matek. Wangeomba waisani yoyote tu wajitokeze aweze kunisaidia niende shule. Natamani ino video ni asaini mondo ikonywa dhi skul. Bang' jopuonjre mag klas 9 chako donjo skul ayanga chieng' wuok tich, moko kuomgi pod osike mier nyaka sani kama duong' ma jonyuol ywago en nok mar school fees. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.